Ni Wasamaria wema. Tend boma ma Kisumu kotenegi kod jatend bomano Abala Wanga notimo apedha ne kuonde luoko geche matiyo kuonde ma ok opuodhi kanyakla kod bache ma ok oketo rageng' mag koko. Mae tok miyogi seche 48 mar neno ni giluwore kod chik mag bomano. James Okoth nigi mathoth. Ma e chal mar weche e kaunti ma Kisumu. Joluok nyamburko bende ok ne otony. Wadhi tiyo tich kanye? Masini ka e ndara ka. Apedhano en mabiro neno ni weg luoko nyamburko oluwore gi chike mag boma kendo oluoko kuonde moket tenge ni weche ma kamago ka jomamoko bende omi siem. Next raid en mar ng'iyo ni kanisni mage mapod ni mbele gi timbego. Nwasewinjre mwaserado gi jokanisa ni walemuru e yo modimbre, walemuru e yo man gi kwe mondo joma bende odak machiegni gi kuonde mwalemego obed gi kwe. Ne wachiwo notice ni joma bulo oduma lak ndara, joma tedo e lak ndara, chwako oganda e lak ndara, tedo chapat e lak ndara, chielo rech e lak ndara, gigo mondo orum. Jogi te nigi stalls, joma uso alot e lak ndara, especially CBD, especially the Quick Mart, Ang'awa, gi dho Chichwa, gi dho Oginga Odinga, wereuru, dogiuru e stall. Wachako kawuono to wabiro ting'o giku pile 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 nyaka udog ei chirni. Jopiny ne orwako apedha mane otim kata bed ni moko kuom weg kuonde luoko mtokni to ne ok omor. Ka kuonde mamoko to ne orwakgie kendo miyogi thuolo mar tiyo tijgi. Abala olero ni mae apedha mabiro dhi nyime nyaka ji duto luw chike mag boma. Bache mago thumbe mago koko wasekawo to pod kiny nodhi mbele, biro dhi mbele nyaka ndalo 30. Nyaka chieng' ma bechego oket soundproof. Kotamogi to wabiro revoke license through the liquor licensing board ma is under the county. Chuny boma, Kondele, Mamboleo, Nyalenda, Nyamasaria gin kuonde ma nyocha oseyudo siem ne weg kuonde luoko geche kendo Abala medo ni ok obi ol e neno ni chike mag boma orit kendo oket e tim. Ndalo 30 mabiro wadwa wuotho ma nyaka wane ni mtokni oluok e gated community man gi facilities, mtokni oluok e petrol stations, ok luok mtokni e lak ndara. Wach luoko mtokni e lak ndara mondo orum. To jok man gi motorbike gi ndigni, wach mar keto aketa ndigni e lak ndara gi garage, ni niyawo garage e lak ndara, orum. Koro en tich mwachako chakre sani kuom ndalo 30, ok wabi yweyo nyaka gini watiek te. Chike ma kama biro sama kaunti ma Kisumu geno keto e tim pith mar yiende milion 3 e chenro moseyangi kendo mabiro neno ni i boma orit maler kendo olok majan. James Okoth, Ramogi TV.